Telo mag Kenya Kwanza ne osingo mar duoko piny nengo mar mogo bang' kao telo. To kata kamano, jatend piny Kenya William Ruto nyoweyo jopiny kod parruok mang'eny bang' kwayo mondo miye thuolo mar higa achiel mondo koduok piny nengo mar mogo. Wach ma kama endi chal mana ka gima koro dhi ataro gi singo manende gi chiwo chon. Chris Owino gi wach ni maler. E kinde campaigns mag yiero mokalo, jotelo mag Kenya Kwanza ne ochiwo singo mathoth ne jopiny. Bottom! Moko kuom singo makamago ne gin duoko piny nengo mar ngima, nengo chiemo, nengo mauta kaachiel gi chuogo omenda moyedhi mar Hustler Fund mar konyo johala matindo e bero ohelni maggi. Dwe achiel kende bang' kao telo, ywak winyo koro olokore. Motelo ne yiero mokalo, jatend piny Dr. William Ruto kod kweth mare mar Kenya Kwanza ne oseo jatend piny machon Uhuru Kenyatta kuom dino ite ne chandruok mag jopiny. Ne gisingo mar duoko piny nengo mogo tok kao telo ka gitudo idho malo e nengo mag chiemo gi mosruok e kind ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta. E kinde yawo chenro mar gero udi mabechgi ogonyore e od bura mar Lang'ata, jatend piny olokore kendo kwayo jopiny mondo miye thuolo mar higa achiel mar duoko piny nengo mogo. Wale walioharibu hii mambo ya unga mpaka ikafika shilingi 230 walikoroga hiyo mambo kwa miaka 4. Si ndio? Si waliharibu kwa miaka 4? Munipatie tu mwaka moja peke yake nitakuwa nimenyorosha. Sina mna hiyo? Kaluwore gi jatend piny, yo maber mar rakore gi idho malo e nengo mag chiemo en miyo jopur mbolea kod kothe e nengo moyweyo ma ok miyo jopiny mogo e nengo mogonyore kuom thuolo machuok. Na hiyo safari ya kupunguza gharama ya unga na gharama ya maisha tayari nimeianzisha. Tayari tumepatia wakulima wetu mbolea magunia 1.5 na tunawapatia ingine magunia 6 wazalishe chakula, ndio chakula ifike hapa ikiwa bei nafuu na bei ya unga tuanze kuiteremusha. Jotelo mag Kenya Kwanza bende ne okwedo paro mane tudo idho malo e nengo mag chiemo gi mauta kod lweny madhi nyime kind piny Russia kod piny Ukraine. Ruto ne okayo lake ni onge tudruok moro amora e medruok e nengo mar ngima gi lweny madhi nyime kind Russia gi Ukraine. About Ukraine and all this is a lost cause. And I want to say the following, that if we had not withdrawn the fertilizer subsidy that was there in our Big Four plan, we wouldn't be in the crisis we are in today. It is as simple as that. If we had stuck to the plan on food security, ensuring that we support our farmers, we capitalize the agricultural sector, ladies and gentlemen, we wouldn't be where we are. It is as simple as that. Bang' kao telo, jatend piny ne oloko pache kendo seo lweny madhi nyime kind pinje ariyogo kuom idho malo e nengo ngima. The position of Kenya is that we need a peaceful resolution, a mechanism that will bring the war to a stop, because whatever it is, we are all bearing the brunt of what that conflict portends for us. High food prices. We cannot access fertilizer. We cannot pay for fertilizer. Transport for commodities, cereals, fertilizer is all clogged up with the sanctions around it and with everything else that come with it. E kinde campaigns bende, jotelo mag Kenya Kwanza ne owacho ni mahino margi maduong' en bero uchumi, konyo jopiny kaachiel gi miyo rowere tije ma ok chuogo lemo mag telo ne josiasa. Ndio tukisema tunapanga ajira ya vijana, hawaelewi ni nini, wanasema tubadilishe katiba, wagawane vyeo kwanza. Lengo letu ni kulenga kurekebisha uchumi. Kata kamano, bang' bilo telo, Ruto ne ochuogo lemo mar jatend migawo maduong' kaachiel gi lando chenro mar chuogo lemo mag jolup jotend migepe
mong'ere kaka CAS, lemo ma ibiro miyo jotelo ma ok jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.